Riwruok mar piny biro bedo maber mogik nikech ing'e ni ka ji opogore, ka piny opogore, sana sana ka piny opogore kisiasa, tiyudo ka kata koro jolamo bi yudo ka koro bedo gi shida, nikech koro ibiro yudo ka jomodhi e lamo makinyni, ka jomok jo opposition ok odhi, tibiro kawgi ni magi jolamo makanye. Ma Kenya Kwanza ginindo nyaka konchiel. Eh, To mano bende kamano. wabiro bedo kwalose, nikech waseneno kata mana ka jodolo mamoko bende wuok kata mana oko e lela kawacho weche ma bende ok apaka riwo wi oganda kanyakla. Koro mane momiyo anyalo wacho ni sani ema koro iwacho ni jomo ochung' ne Nyasaye mar adier ma ok ging'i gima ing'e ni nitiere ei lemo ka be nyaka wawach ni nitiere jok ma manyo gin self seek. Donge, Bishop? Dong mano adier? Joma self seek gimanyo ka giyudo opportunity to koro gidwa yudo mana kaka gimbe gitimo ang'o, gimanyo girgi kendgi ma ok ging'i ber mar kanisa, ok ging'i ber mar lemo, ok ging'i ber mar koro giketho nying kanisa mok en gima ber. To ka wang'iyo pogruok manowuok mana asewacho, pogruok manowuok kendo gima hinyo mahinyo kanisa ahinya, pogruok manowuok e siasa, ka nitiere pogruok ei piny to kanisa be biro barore. To ka kanisa obarore, tiyudo ka koro dhano be lose trust e ang'owa? E kanisa. Lose trust e kanisa. Koro en gima muhimu kabisa ni jotend lamo madwa dhi chung' kacha cha odhi obed gi voice mar adier, voice mar reason, mondo okel reason e mind mag josiasa, nikech ng'eny josiasa giting'e ni gin gibiro mana ok gibi think of gik ma wawachogi. Gin gi gen ng'ama kosa wacho ni oneno ni jogi opposition gowa, gin gibiro jogi wawe oko. Nikech adiera makende, Churchill, aparo ni wach ma bende wacho ne en wach maliw, nikech kiny kata mana ka samoro kweth makwedo piny en mana geno marwa ni gibiro bedo ka gidhi ka kiny koro ok gidhi jokanise.